kar kendgi achiel kachiel. Oscar, Jood bura moko nigi paro niero speakers oluonga jatend piny Kenya e od bura mondo mi opedh neno ma intiere godo e weche manolieko ne timore e od bura. Okang' ma kama moko wacho ni ma nyalo loso ground mokwongo mano mar thicho oko mar apis e kind gik mamoko mago mantiere. Koko githicho jatend piny Kenya to gidathicho kata speaker oko mar rem luongo jatend piny Kenya mano William Ruto e od bura. E kit telo mantiere godo e od bura sani moloso mar Senate kod mano mar National Assembly, bende iparo ni gintiere kod teko no margi, bende ginyale kata ka giweyo niero an atimo tija mar speaker okatendo machiegni kod Ruto kata gimoro machal kode, Wetangula kod Kingi mondo luong Ruto e od bura nono to gimbo thich gi oko. Gima timore ne gichopo kanyo nade. Ng'eni kapo ni yiero ne seche manitemo yiero to poni no yiero speaker State House, en mana accountable to jok manoyiere kendo powers mage bende nitie mana kuom joka. Kini kapo Ruto luongo jo UDA gi jo ODM no thich speaker oko, do ng'eno dhi thiche oko, powers ne ni koni. Emomiyo kata wabunge ka wabunge mago kata manyanza gi problem mabe ntiere no ok ginyal bedo very accountable nikech gin bende ok noyier gi mara mingi jopiny ne giyudo ticket tickets seche moko oseyombo bet namba 4 e nomination to ne momiye ticket odonjo kodi ng'eno ok onyal tiyo ong'iyo ng'ama neno omiye ticket chande. Problem mar mano be mantiere kod legitimacy mag kata na obedin speaker, although sheria to allow ni privileges and powers kubiti mar bunge nyalo samon ng'ata or nyalo invite ng'ata. Invite en ni luonge mondo ugo mbaka to samone to iseluonge mondo ugo mbaka to tamre biro kori oro ne samon. Ing'eni ka chief act oro ni barua koro nyakang ni bi mano koro nyakibi the time mabendi mi tinya ndiki ni barua ne bi awinjo kiwacho moro e wi bunge ka kama lakini gimaber bunge onego tim tije oversight representation. Weche mabunge donje mang'eny gi kelo shida. Bunge konego bed ni timo miluongo ni implementation mag tije mag executive. Bunge kadwaro mondo otim no ger barabara, oger sikul, oger police station, bunge onego chung governor nikech executive ema implement. Legislature wach mar bunge en mar loso sheria, en mar timo legislation, representation gi oversight. To kinyalo oversight kaka koro CDF ng'eno kubed ga audited nikech ng'ama onego bed no audit CDF the same bunge ma implement CDF no to giwuondre ntiere committee moro the committee yes but over NGCDF pod en kod bunge momeno ka kendo bunge nyowuok mach gi lum kiwacho wach mibadhi kiwacho wach mar CDF ni gimo onego bed ni wa fix the nation onego bed ng'ato ka ng'ato otim tije. Mbunge tich mar mbunge kimiye pesa magiyudo bed 1 million shillings aparon pesa no romo in terms of salary. En mana nigi timo gik mang'eny mabed ang'eny nigi timo gik mang'eny nikech seche moko lielo yudre nyathi ng'ato tuo to magi ng'eno tije mbunge magi pesa monego bed ni golo kod pesa mari gi chunyi kapo ni wat ni moro sapota ni moro yudo liel onego bed ni golo gi chunyi to kenyal kao ni dwa justify ni ga kod tije mang'eny mag jok ma nyithindgi tuo to jok ma bende yudo liel jok ma bende nigi shida makama mikori boga golo pesa ibo timo mibadhi e bunge ori kao pesa mar CDF mondo igole gigo onego bed ni wa train ni kapo kata na lielo timore siling 1,000 siling 5,000 temoko ok liel en mari ng'ata achiel ka mbunge liel en mar oganda ibendi contribute to pesa ma mbunge yudo masalari to roma en na gik ma mbunge donje mondo gi maintain power around them mondo gi pay for patronage en miyo ji mlangula mabegi bende gi kao ema kelo corruption ne bunge.